kadhi dada ndege ni ngome nikowi. Aburu ni ndege. Hapo rikeji disi kula ali machako ngoma mungu. Lagi dera live andai re. Ah sino. Okay God. Okay God. Asarani. What do you do? Yali sot. Ah, atini. Dana to ko sangote maleta. Yali sot. Yali sot. Baba. Tukarin kanye maduongo go di yonge. Yeli. Come back. Yali sot tukarin kanye. Nyaptulo de kanye. Ma alungu ka wiji ko na no karen. Yayuru gwe. Baba ti ngade gine. Oh. Ukarin mamalo kanyo. Okay, why didn't malo kanyo? Adi Bible study ko. Allora na pingu matin. Lora na matin. Wati mangope. Okay, God Lord. Ingin some Bible study. Sama wuru chi undwa miera. To kidwa ndo miera ro gini manorachna. Baba ukinywe mundu ngama. Lord pain, Lord you baba pain. In America you sleep until 10 o'clock. Lord you wuru pain. Beri atima ni gine no. Baba kika Lord ni wachna. You Lord pain. Kai pim magi malukan. Api do gwir kachiro kare ngi yeto ki okigine. Yire magi malukan. People live in balcony. Hey. They see how people are coming. And how people are Lord pim. Lord wuru matin. Lord na wera. Baba ni no Kenya kai. You ke God be Lord. Okay go ja kai go guta. Lord. Aso guru numari website. Hey. Ni no Kenya kai go guta. Lord pim. Asorani. Kene babu rugi okinyi. To bi inge ni waduma ngane onge. Wadu Japolo ngini pokaneno ka. Mago bok tama nindo be ok tama ka bok kata mana okanya lose kata appetite. Mago kani babi mate. Iwinjo. If a tag is missing in the among the pastors, how can pastors have a sleep? Wiji. Mama Japolo so mo baba we sepa ke pala to ra. Anga do ni ngad ni gwedi chiemo kacha. Hoi. Go. Meka ngade. Temna. Luogi lo gara gibro biro. Biro. Luogi. Ngad maber, ingare kamam. Ngad maber, wenyero. Ai. Wengare dongo. Matendo. Inyo kanyo go baba. Okay, Makama. Ya ema kuna gwedi makona gwedi. Wewe gwedi no mela. Kama ko ko gwedi so. Winji. White man wo kai rajia. Dia ne wabet pinka. Adu wabet ko balos ko di kaidi mori ere tie. Baba obedo wach pesa. Niti weche maber ngeni kaka ko wuonga wuona matin. Kiki bed ngeni kiki na chai. Iwinja. Oka chai. Gima chak kuomien dhi kod maboyo iduogo samoleo bien. Ok ni chai, Bien. Ichande go mawuotho go ok ni chagi ne. Wudi ma japul mawuotho ga piko. Saka sa pika. Apiko ko jonde ne jewani. Itu japul ga eka listi. To diocese ma wudi ma japul wuothe ni. En kara propox okonya oknya kara kanisa oknya nyone japul propox. Iwinjo. Mumo wacho ni we kolo tongo we kolo tongo wang kuolo kwenda kapok igolo mari moma ondiko niya ni we kolo kudho mane tiwadu kapok okol mari dong mi kolo kudho chato mara nyusu ko yewe lungi ka wan gi wendo dala ka wan gi welo ok welo wan gi wendo to mato chiwadu biro chiwadu man chiwadu ok Japolo oyudo jakanisa moro ogore go piny. Ang'o mitemo wacho? Okoyudo jakanisa moro ogore go piny. Joge ni kanye. Iwori ma iluongo ni Nyasirati. Ok ing'eno biro? Biro tedi. Entie. Entie. Yore kanya biro ka. To kendo mano to lek kuoma. Pokine. Kala redio pok ta neno. Okori winjo. Pok to wang'o make. Nyasirati.
Eto dhi ka. We luongo ng'ato mondi mokapok wagine ne. Yo kwache oi ni piny no wuok oa kanye. Oa kanye. Kumanyo aye malongo to kangeyo. Obiro gi nyithindo. Ha? Obiro gi nyithindo. Ogolo kanye. Inyalo. Sawa. Ng'e ng'ato kubiro to ne en tiwuoyi. To kaka be nowuok gi nyithindo. Ka. Dala ka pok nowuok gi nyithindo. To samo duogo kelo we wuok we nyiero. Baba gik moko ka ng'ato med wendo biri ni mikelo wach manyag ni chi Japolo duogo. Ok nyasira. Gima miya wachuni kamano. Ha? Kiki donjo od wadu mruo. Ami warning chon. Mano be mondiko. Ha? To ko wadu maduong odonje odi, in chokede donje ode. Ko wadu maduong bodonje ot matin. To wala so da mondo piny odhi ringi. Imbe wacho ni kiki donje wadu maduong. To wadu maduong kodonje odi matin. To kanyo to wacho nang. Japolo pok odonje odi. Kendi dwa ketho nying ana kwiri nikech ng'ama wang'e ng'eny. Ng'ama dhi Lusotho, ng'ama dhi Rugwe, ng'ama dhi kia kanye. Ema wacho ni chiwo wadu duogo nya Sirati. Kendo duogo ko opichni. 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 Ang'o minyiero? Baba in kike soneno ga pichni baba. To koro ato dhi pichni marom nade wang'a. Ka in ema koro wang'i rach mitiyo ga ngolone. Tiseneno ga pichni. An koro odhi pichni nade wang'a. Baba iluo ka wakaka mbaka mayom. Koro kiluonge ama kata kobiro odhi ong'e yore manodak Lesotho. Koro iro na tim nang'o. Krach to gima do wacho ni ing'eni gimoro nyo wacho na ka. Baba kare ginene gimwatim. Kare kiluongo Nyasirati kata mobiro ng'e yore man Lesotho. Mia mask arwake wang'a. Mask. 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 Ibaro mask? Marwake wang'a. Mask? Irwake wang'a? Abo kane okadhi nene kupichni. In no kirwako mask warwak mask wang'a. Gima tebo wacho ni malero ni wuoda. Koro nyako ni ing'eni noso dhi tedo kamoro. Riet. To kamoro dhi tedo no. Nyo wacho maler gi dhoge owuon mabutume. Ni ne oywak. Mang'ano okublus. Matene ng'ama noted ne mare no tho. Mare no tho. Ay mara dek. Onindo Mara dek. Ba winyo lo penje niko. Mana bang ywak. Manya Sirati ni. Mana Nyasirati. Mara ng'wen. Bende winyo ne odododre mepi. Mano gima watim baba. Nyasirati ni koduogo kae. To ka chuo jaode ok nyal lemone. To odok Mombasa mondo nyul manyien. Mondo koro obed ng'ama dichuo. Koro winjo. Emo miya kweri ni wedoje od wadu. We buogi mago to timore ma kawaida. Nikech Nyasirati ng'eni sani dwaro jodongo. Okawacho ni an dwaro jodongo en chiwoda. Kosenego kijende 4 to maka jodongo koro jodongo kodhi nego 60. Jodongo kik dhi ka ire. Jodongo kik dhi ire. Mana raj. Is a poison. Kora luor go ler ni maber. Lero mano dhi bedo gima nwa kuodhe. Waluonge to mose nang'o ni ma yuri. Pok inene donge. An pok naneno. Ma ini miwacho na dhogi no pichni. Mar ariyo chake wachna ni usinego keji 4. Nyasirati. Giwa apenje koso ka penje. Mako kipenje. Nyasirati. Mama ton nyaka penje. Maton nyaka penje. Ayaure ba. Ben. Kachio mosa ka wuoro. No gano ka wuni disori maber mali. Hello. Sure. Bera. We bulu chong jedwong. Sure. Chong mulu kamano. Chong jedwong kimulo fwa kamano. Dala ka kuro dala ka gine gimiluongo ni ungwana. Sema. Gino di. Odi. Nyasirati. Gino kanyo gima tek kama. Sumeji. Yes. Jadungo bo wacho na ka ni nyore ko nyi donjo baba dala ka. Nyi donjo ato kene nya donjo gutieno with a flight, but the flight took a lot of time because the weather is now changing. Let me ask you, Ogoli go from where to where? Adi Homa Bay. Adi Mombasa. Adi Siaya. Kora dugo Kisumu. Kisumu.
Koro iya gi yo mabe koni. Mano matin ni in kamoro. Kaso Yosia kube in kamoro. Kaso chake kuno in kamoro. Koro dugu tiyo gi Kisumu ka. Adugo East West home is best. Oh, East West home is best. Waso yo to be nondiko gi nondiko na mano ne iwinjo asarani wedhi weche mang'eny nen John Thompson mano ndiko encyclopedia. East West home is best. Nen John Thompson in encyclopedia. Nondiko gi maber kabisa. Wachni koro home is best. Iluongo ni John nga? John Thompson. John Thompson. Nondiko gi encyclopedia kidi encyclopedia page 136. Oh, East West home is best. Koro iwacho ni koro from Homa Bay to Siaya. Koro home is best. Aseluora piny, asewuotho. Nitiyo gi ndege. Weche mang'eny ayu. Yasira ruaki dalaka. To masimeji go na mbaka. Mbaka mane wigo sama luongi buro. Ka luongi mana goko ni mbaka mondo. Apenji sebe. Jadungo dage. Ine mana neni nyoro kan go siro kan. Manino. Yeah, it's not me. It's not me. No mosaka. It's not me. It's not me. Asa ipimu wiye dongi. I wasn't there. Kanisa neno nyasira ipimu wiye kai ni okipokinen. Yeah, Baba in kel na kori amba kel kora. Magik ma. Wacho no pichni. To nyakisirati. To chuo mani nega ng'wen gi. Gito ne neu gi nango. Ijambasi. Ato jadunge mopimo na. Na hato boka pimo mara, apimo mana mondo miki ono nyawa. Koro ingeni Janekrach ka koro wabedo go. Japole manen chora mokwongo. Mano to nokinege. Aparo ni kana wuok ka apani nitie roho moko manomiya. Ingeni koro kamara amadhi ma jogi kocha kutibati man timo na marach. Nganyisi Woody Raj nigi roho mako miyo kaja. Dio kaja ode koro oniko makoro dugo ir Woody Raj. Don Woody no nego na cockroaches manago urugwe. Kok de kasto. Kasto. De cockroaches. Kuma nadhi mokwongo mano nen yo echa Mombasa. Awuok ka adhi Mombasa. Mineko. Ayudo dicho. Okaneko an ka gisanda to ka yuak to jita thoya. Ya Homa Bay olokre janeko. Ya no sandi nango kano komi pocket money koso. Dongo sanda. Okomiyo chiemo maber ka mise no onyiew na gweno ok onyiew na ka mise no onyiew na rech ok onyiew na. Koro sani udugo chan mo gwin jaduong. Baba sukar gweno kanyo to koro sai udo gweno. Adwa ni in kaka semecha to in kaka father in law. Adwa ni mondo wuona gi Japolo mondo rwaka mondo hera. Ato jakuto kawuogo. Ngaje ku. Japolo ku. Okola ngoni. Majaode wacho kani neno mi yath mudhi onego go jogo. Ok na mi yath ino ki winj wach. Donge en lemo in gi roho. Wegalo ko wach. Luongi kaka pari wuonya timo wiye tiyo to wiyo. Wach mo ng'ere tiek wuoyo kata to ra winjo ni. Luongi kaka wono nyathi ma wiye tiyo to kare wiyo ti. Kare wiyonge. Tumane yai kare. Baba we dhao. No, iwu maraj. Karawe awinjo. Japolo mane machuya. Baba mo wacho na. Iwi kata wuda. Baba mo wacho nini. Wuda miauru. Koro an ka penjo. Kata wuda rajo kinya wu kamano. Ko an ka penjo. Wuda rajo kinya wu kamano. To ino baba en chuo. Japolo rajo dio, Japolo rajo. Ko rajo kinya kata nyingi wuda kamano. Chuo kendo ok rach. Ok rach. Kendo chuo ok nyati motime miwacho go ego. Gik miwacho. Ambe jadung dongara. Osiro bianeka. Dodo ape. No, iwu maraj. To gini mi wacho dali apende. Do iwacho na nego chuchu ang'wen. Do ka penjo to kora rach. Ang'o to go umuna kata nindo to ko ng'ich. Ok ginya onya wacho nati ni bedi baba urach. Don't talk about my father like that. Don't ever try. Wega wuoyi be bang'eny kasa maluo. Osiro. Nuwa gomba gi jaduong wacho ni Semeji nitie dala ka. To opimo na maber kum Semeji. To ma penjo Semeji ni Semeji. Ambe koro kaka an yuore ne wan koda what peacefully and ceremoniously and inauguration. Apenje niya. Nyoro kani nisene no asira tikai tinguru. Nyoro cha nyanya I'm fulfilled with love and temper. Love and temper no. I see through he how her or he. Ngomane macho. Iwacho ngoyi. Osamer. We use Amerikanye, Semeji Amerikanye ndini. Jadungu wacho kani nini sene go chiwangwen. Ma wacho ni do kigwile ne. An kuru wezi kata wacho. Nenda kasa ndeko ida na. Nikitaki kuone mama kama, nitaki kuone kama. Nanya chamu chunyi sana. Jadungu mwacho. Na wacho. Sasa hini mi wacho. Na mwacho. Awacho.
Iweche moko igongo weche gani iweche japolo rach nyathine wijuka. Wewe bwana. Ana pala wekelo ka pala. Awe wach ni jadu kija kiluonga Nyasrati jogi iwacho ini mi wacho na maber kani ni Nyasrati simeji osenego chwangwen simeji bo wacho ni achielo nego Mabei, achielo nego Siaya, achielo nego Mombasa, muki koro nego Kisumu kae. No mjapolo. Ha? Kaso ni no nego kini jogo mie gweno. Oda gwendegi dhi rumo. Chiegni kanye? Awezi wa. Baba udongo dhiko. Era chiegi. Baba udongo dhiko Mombasa. Era chiegi. Chwaro nyal timo timbego iriambo. Jaduong wanyisi. Weluonga ni jaduong. Weluonga ni jaduong. Japolo okawo nyal kitengo dhiko Mombasa. Weluonga ni jaduong. Kendo nyogi dhi nyoro ki bas masa uchiel. Iriambo. In. You will stay with me. No. You whether you like it no. No. You will stay with me. You will stay with me. Over my dead body. Hey, to fiakwa. Ni wacho maber ni ngama duong ko donja ot ngama tin. To ngama duong odonja ot ngama tin ko donja ot ngama duong. You will stay with me whether you like it or not. The way you are black man. Monkey. Chimpanzee. Iwinjo asarani. Asibiru kalungi na lungi gokinyi maber kawude mondo mi iwona bro weni mwanduka. Oh, kabiweni. Igabro ndike nyingo sirote. Yeah, thank you. Abro ndike nyingo sirote. Yeah. Ha? Idwe komondi wabro loso. Ne, wengi ka ngiyano. Wukete kumedhiye. Au lungi woni ngama duongi ngama wiwat ka yonge. Go. Awoni ngama wiwat ka kiwinj wani. Kawiwat manade. Kawiwat men. Sumeji maber ne kawiwat manade. Ober, first of all. Sonego in mo wuo kodi maber nia. Dong jiji ang'wen osenindo you are trespassing. Osenego kijende ang'wen ko jaduong' be dwaro odhi nego ko jodongo karibu 60. Wesema oseruwe luka. Don't point at me. I'm pointing at you. I'm pointing at you. Weche orumu kanyo. Dikudhe. Onge mai madwa kelo larruok. Kende mama ni dhi ywak ni idhi to. Mama dhi ywak. Nyaka tenko saweya. Odhi ywak ni. Makelo sadhi Mombasa. To in you will stay with Nyasrati. No way. I will walk. Okay. I will walk Elgaskeltali. Huh? In Uruguay, in Lesotho, in China. You will see me. Koi winjo. Weche ma gwino wacho gin weche manono ma Anchwara. Go talk now. Talk now. Baba wilunga sama to aseko ko bibeta. Duoneka. Chungika. Stand there, my friend. Baba we. Awo ko den woru chungika. Baba we tera mbele simeji ni bro chanya. Simeji bro chanya puri rodha. Ko kicha jingi timeni. Thank you, my dad. Timeni ma mi chai. Simeji uwiro nyaka doge bro cha. Baba watna gimi watna. Ano ngama big man. Doge lead nyango. Big man ti wuoyo marache chwora. Big man bazu. Kodi winjo. Iwona ne chwori no kaka en babun. Winjo. Awuo kodi. Ayany gi dhok maracho kadwa. Kifil ni na bire dalani. Japolo nasi guogo bro dalani. Indi dwa go dalani karango. Kawuono wa wachi wang. Idwa go dalani karango. To pokta tiko e. Ha? Pokta ma dalani ma dalana. Igeni poka ngwani chimuna ngwani. Baba ne sa de yaga. Ne sa ga de ya. Madhe Mano no krom. Madhe ginene body massage therapy. Mo roka mo kitu kama baba ne senya. Baba ne kama mokuotni ne ba ne mokuotni. Mama ne ginene baba iron face. We down na mbele nyakoni. We down na mbele nyakoni. We down na mbele. Ango menyira guko. Usiro aika. Ayo kuja sira ngana sawa yaka. Yasira tanga guko libang. Agna guko libang. Okaja mbele dala majitilo chaya na wati ngima to bibini. Kino yo wankuro ngada ugweno kanya cham. Ngada ugweno kanyo. Chinyira ugweno cham yasa wankendo kadwa ngiji wachi mora. Kawuono tunya racho kadwa cham makech kata kwa richo. Ada cham kwa mit kawuono. Aburu ni ndege. Hapo keji disi kula hali machako ngama mungu. Let me dare live and direct. Ah, sure.